Kodhi weche motenore kod rito chal mar kor lwasi pinje mag Afrika. E okang' machielo kendo ywak ni gidong nono maonge ber ma giwuok go e romo mar lalruok e wi yore mag kedo gi midhiero mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Romo morumo ayanga kawuono e piny mar Misri. Kaka joiso duor lero winjruok ok obedo moriere e wi yo makare mag yudo omenda mag tieko achiedhnade mikelo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Chopo e winjruok makare mar tieko achiedhnade mikelo kod lokruok mar chal kor lwasi okelo pogruok e paro e romono mar twak e wi okenge mag kedo gi lokruok e chal mar kor lwasi morumo kawuono e boma ma Sharm el Sheikh e piny Misri. Apisas madongo mag romono moriwo jatend COP27 kod jagoro maduong' mar riwruok pinje onyiso luoro magin godo kuom koso yudo yore makare mag yudo omenda. At this late stage of the COP27 process, there are still a number of issues where progress remains lacking, with persisting divergent views amongst parties. The most effective way to rebuild trust is by finding an ambitious and credible agreement on loss and damage and financial support to developing countries. The time for talking on loss and damage finance is over. We need action. Romono morumo kawuono ochiwe twaka kotudore kod weche mane gichope winjruok monego sir lwedo kod pinje duto 197 mane riwruok pinje. Kata kamano, wach mar chudo e tielo machielo ochako kelo chochni ka pinje momeo mathoro timo chenro marocho chal mar lwasi ok dwa chulo omenda e agulu mane ochuogi. Developed nations must not ignore the demand from developing nations to establish a loss and damage finance facility to help developing nations recover from the adverse effects of climate change. We cannot continue to deny climate justice to those who have contributed least to the climate crisis and are getting hurt the most. Now is a moment for solidarity. Jochung' e lo pinje mahinyore ahinya to wacho ni mondo romono nyago lemo winjruok onego bedie e wi chenro mar chwalo solro mar omenda mane oketi e winjruok. We do have to go forward with at the very least, a political announcement of intent, because that is what is needed. The political will to take loss and damage forward. Kati odoko ni romono rumo, ngur nitie ni weche mathoth owe oko, kati oboke mar winjruok ka wach ma ochako mipek e oboke ma ondike fuoni mag winjruok en jiwo lwenja gayo liet manitiere piny ngima obed degrees 1.5. Well, the cover text still needs a tremendous amount of work. We are not in a position to say that this is enough of a common ground to agree upon. Jochung' e lo pinje mahinyore ahinya nikech lokruok e kor lwasi ne nigi geno ni keto wach solo omenda kaka achiel kuom ajenda margi ne nyalo nyago olemo. Kata kamano, mano chalo ma ogore Luanda. Joyce Oduor, Ramogi TV.